samoro nyithindo nyalo bedo godo. Nen penjo mane? Na penjo japuonj. Nyathi osomo chope klas 8. Ma nyathi ma Sharon ni temo pimonwa ni oluonge Maranda, oluonge kata mana Asumbi Girls. Kata oluonge Central Mangu. Then okonyal dhi e secondary inyise ni koro talent. Ingeni okayie ni talent ni bro konyo nyathini. Nikech mae nyathi ma kwa wacha adiera en nyathi ma pod en semi illiterate. Obwongo ne bende pok oyawre. Koro kati nacha talent ni to formal education to onge ka. Nyathini e ok dhi yudo konyruok e yo makare. Mae miyo kana wacho ni nyathi mosomo at least mochope form 4. En koro en gi teko ne mag neno gige makata en gi talent to gige gi obro tima. Lakini nyathi ma ja klas 8 to tin na gi talent. To yes, talent ntiere ng'ato ka ng'ato Nyasaye omiyo kochakre nyuolne. But kaki nacha talent ni should go hand in hand gi school. Koro na kwayo mana ni mondi pim na gimomiyo nyathi mo onego beni dhi Maranda kata dhira liu secondary school skunda onego beni koro nyiso janyuol kik chung malo kor odhi omanyne talent. Ting'e maber ni janyuol kok nyal manyo ne nyathi kok onyal amalo mondo odhi omany kaka nyathini nyalo dhi school. Bing'e ni janyuol ni kata mana talent ni ok obideo. Koro tek japuonj pimna. Aya mone kine tago maliet ka. Timne Maureen wach makama. Abro wacho gima kama. Ng'ata monyuol e piny ka nigi talent. Nitiere jomomiya bich buk maler wacho ni nitiere joma nomiya bich, ng'ato nomiya bich, ng'ato 200, ng'ato 100. Ng'ama nomiya bich cha okaw mare modhi ogine otimo go hala bokelo dugo ka gina par. Ng'at moro cha mar 2 kendo kaw mare odhi otimo go hala okelo odugo ka gina 4. Ng'at manomiya 100 cha to nokaw mare modhi opando. Gima winjo ka wawacho sani ni yani ni wapand talent mondi nyaka nyathi ochop form 4. To mane kama wadhi kama wadhi ka wane crossroads. Ni yani talent ni onego bed ni bedo nurtured ka nyathi onyuol. Nyathi onyuol obiro gi chiwone moa kuom Nyasache mondo nyathino obed ni yani ken ng'ama chako wach to ni ken ng'ama no bedo ni obed motivational speaker kaka an. En ng'ama ne ka tinna to loso ni my teach mana